Piny owacho kotende kod riwruok mok mag piny owacho dhi nyime kod jiwo kenge mag kedo kod nyange mag nyiri e gwenge mag Kuria, mano motelo ne chenro matimo nyange ma bende geno e gwenge go dweni. Chenro ni bende biro e kinde no mar ndalo 16 mar kedo kod lwenje mag kit chwech e piny mangima. To kaka Juma leronwa, jogo mabende hinyo ng'ado nyithindo ma nyiri ochugo yore manyien mag timo kamano koting'o nyaka pando nyirigo e piny libamba ma Tanzania. Nyange mar nyiri na achiel kuom lwenjego mag kit chwech ma piny owacho korwego mok mago mag piny owacho osebiro ka kedogo e pacho kae. Kata bed ni kwan nyiri ma itero nyange e pacho kae koro osedok piny kawuok e 38% e higa mar 1998 nyaka 15% e higa mar 2012 kaluwore kod lipotno mag Kenya Demographic Health Survey mar higa mar 2012 mokuom counties kaka kaunti no ma Migori pod nitie kwan nyiri mathoth ma itero nyange. The previous circumcision season, quite a number of young girls underwent the cut. Record the highest cases of FGM in the last FGM that took place last year. Chike wan go kendo wan gi chike mabeyo ndi to koro utilization mar chike ma wantiere gi redo kata kaso kanda e wach mar chike ma wantiere go ni ema pani osedok piny matin. Lipot mawuok e migaono mathieth e kaunti ma Migori yango ni 60% mag mine e gwenge ma Kuria osetimnegi nyange. We've seen that at least more than 60% of the women folk around have undergone the cut. Moko kuom nyiri ma osetimnegi nyange osetimnegi ka gihero, kamoko bende koro osechun. Wazazi wetu pia wanachangia kwa sababu unakuta wakati mwingine watoto waka hapendi. Lakini sasa ikifika pale kwa wazazi kuna ile wanalazimisha. Nyadendi mwamiyo nying kaka Robi Gati masanjigni 20 en achiel kuom nyirigo ma osekalo e pala mar nyange. Kuna madhara kwa sababu kitu cha kwanza wakati ambapo nilitairiwa niliacha shule. Robi mabende ni mwofu wachi ni ochune kod nyange ka ojaigni 12. Nilichukuliwa kutoka nyumbani nikapelekwa kwenye wasichana wanatairiwa. Sasa wakati walinichukua walinipeleka pale. Sasa katika ile harakati ya kukataa, sasa kuna ile sasa wanakulazimishia kwa sababu umeshafika huko. Bang' nyithindo koseter nyango to koro inyiso ni gin mine. To kosenyisi ni miyo, ang'o kendo medhi paro wach mar keny. Koro omiyo wayudo ka nyithindo matindo mang'eny osechako donje keny ni mar osekon gi ni gin joma osebedo joma dongo. Piny owacho mok mago mag piny owacho ma oting'o network of adolescent and youth Africa kata Naya osebiro ka kedo kod nyange mag nyithindo manyiri e kaunti ma Migori. Unapata kwa mfano kama chief ameshika mtu amepeleka police station, kuna kangaro koti katikati hapo, unapata hata mtu ameachiriwa, ama unapata mtu amefikishwa mahakamani alafu ile fine amepigwa ni kidogo sana, unapata hata wengine wamechangia alafu mtu ametolewa, hasa wale wakeketaji. Jogo matimo nyange bende koro biro kod yore mathoth mar timo nyange apanda kachiel kuomgi en timo nyange e sechego mag otieno. Wanaifanya usiku wa manane ambayo hakuna mtu anajua, na hiyo ndio tunaomba tushirikiane na mashirika wengine watu wajitokeze. Moko kuom nyithindo manyiri bende ing'ado go tong' keditero e piny bamano mar Tanzania kamitimo nigi nyange. Especially when the police enforce the law and they become strict in Kenya, many parents opt to cross the border because being a porous border, they just cross and find the cutters on the other side. They perform the act and bring the girl who's already cut back to Kenya. Hivyo tuko na ushirikiano mzuri na wenzetu kutoka Tanzania kuhakikisha kwamba tunapigana vita dhidi ya dhahara ya mtoto msichana. Piny owacho rogo mok mago mag piny owacho pod dhi nyime kod kedo kod nyange nyiri ka gipuonjo oganda kaachiel kod kawo okang' mar chik ni jogo moyudi katimo nyange. Ni wasomo kodgi paro, wabet kodgi piny, wawuoyo, wambeko, to wapenjore ni ere yo ma wadwaro mondo watiek godo kido gi tim mar tero nyithindo nyango ma osebedo ka hinyo kata thiro dongruok mar nyithindwa e gwenge kae. We formed a task force to deal with these issues. In case of cross-border issues, now we're able to liaise with them. Higa mar 2022 kwan nyiri malo 40 ne okale pala mar nyange kabenda achije maromo 65 ne omake gwego ma Kuria kaiteno kod nyange mag nyiri malo 600 bende ne oresi.
Ne igeno nyange no mar nyiri dhi rume higa mokalo kod kod singo mane oket kod piny owacho. Kata kamano, ma ok ne chopo. Ka jogo mosebedo okang' manyien mar kedo kod nyange, wachne gisiang kama nyauni obede, kendo giketo okenge makare matieko nyange. George Juma, Ramogi TV, Migori. Yoruk nomuoche kar dak ma Obunga kaunti ma Kisumu kind kweth ariyo mane laro alap kama nyithindo hinyo tuge. Nyochuno mondo obila odonjre kendo thego kweth ariyogo. Joneno wacho ni jodak